Jotuo manyo thieth e osiptende mag piny owacho e kaunti ma Migori chulo omenda mar thieth aching' kawuok e ofukegi. Maendi nikech ok ginyal tiyo kod okumba manyien mar thieth mar SHA ma nyocha sirikal oyawo. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Migori Caleb Opondi wacho ni onge kaka ginyalo rwako kata golo jotuo e osiptal ka gitiyo kod okumba ni mar thieth nikech ok oti. Gino momiyo koro chuno ni jotuo nyaka koro ti mana kod pesa aching'. Pek osebedo mar tiyo kod okumba no ni mar kata jopiny mikonyo gi nyamrerwa e ndikruok moko kuomgi to pod onge gi omenda mag chulo okumba no. Our team registration process, and we are even using our CHPs, that is the community health promoters, manegweng kagi register in their households. And kise register, so you cannot go beyond registration. But the system ma wanyalo godo kata timo admission onge. The system ma wanyalo kata discharge godo patients ma are already admitted onge. Nenore ni at the national level the system maybe ose collapse ma ok nyal kelo nwa mondo wane ni to wanyalo register patients nango kata mondo wanyalo discharge patients nango.